Wach ma Juma e kaunti ma Migori luonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono en kotudore kod chenro mano ma obagi kata romo ma obagi kod jokanyo ma ochung'ne kedo kod lwenje mantiere e kit chuech. Odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka giboromo kod migawo mochung'ne wechego mag kit chuech mano mawuok e sirikal mamalo. Bende gibro bedo ka giromo e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono mar mondo mi gine kaka ginyalo kedo kod lwenje mag kit chuech. Kopogore kod mano e kaunti mano ma Homa Bay, wach mwaluonu en kotudore kod pith mar yien ma idwa tim e tielo mar ariyo kod apisi mano mar jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kata apisa mano mar women rep e kaunti ma Homa Bay chako ayanga tielo mar ariyo mano mar pith mar yien mibobed ka itimo e skunde mago mag primar kaachiel kod mago mag sekondar mayudore e kaunti ma Homa Bay. Alabich nitere kaunti ma Homa Bay obobedo ka oleronwa matut ni to gin skunde kaka mage.